Yoroke kweth siasa mar Kenya Kwanza mosebedo kanenre pacho kae geno ni dhi bedo achiel kuom weche ma idhi wache e romo ma opangi ni dhi timore kinyo. Eric Owenga nigi ripot ewi romono ma olungi kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny William Ruto biro bago romo kod jotelo ma Kenya Kwanza e kar jot mare okiny ma tich ariyo. Romo bende geto dino fuok mosemienje chamano tok ywaruok e kind jalupne Rigathi gi moko kuom jotelo ma otenre gi Ruto owuon. Jago oporo e kweth mang'eny e od bura Silvanus Osoro ma en achiel kuom jotelo mosebedo ka soko wang' Gachagua nalero ni romono biro bulo matut kido kod tim mar Gachagua. I am certain that the party leader will tell us to tone down on these political rhetorics and unnecessary squabbles within their coalitions, and we also expect him to also tell his deputy to stop being tribal and focus on his national agenda. We really expect that, because if then he doesn't, then the members will tell him, the deputy party leader, that you are a bit too much in terms of being very tribal. Liet ma siasa osebedo ka tedore ahinya to e kind jotelo mag UDA ka jalup jatend piny Gachagua to koro oloko tanga mar siasa mare ka oidho got mar Masawa, gino mawachore ni otemo ywayo oganda go koitoke. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Tunaporudi juu ya magari, tunaporudi kwa siasa, turudi kwa siasa za kuja kuambia wananchi ile kazi tunawafanyia yenye walitupea. Lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila. Kata kamano josiasa motendre gi jatend piny Ruto kaka Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro gi Osoro e kind jotelo mamoko to seyo Gachagua ni onyayo siasa mag akweda e pacho ka. The party members will tell him, and the members of parliament will tell him that he is extremely tribal, and it is about time he realigns himself with our vision of one Kenya, one country. It is wrong to undermine a region based on how they voted, especially when it comes from the deputy president, who is the second highest, the second in command in this country. Giko dira mokalo Rigathi mayande olimo gwenge ma Karatina mano e kaunti ma Nyeri nowuok tumuso gi jotelo machiegni jatend piny Ruto ma owacho ni osebedo ka jare kendo ok miye luor. Bosi yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Tungni mag UDA go chal kama keto Gachagua e kinda kuru gasumbi wira ni moko mapisas mag chamano dhire mondo olengre thenge. Jafet Nyakundi en jakeno mar UDA kendo ne owuoyo kama e gwenge ma Kisii. Wewe huwezi pewa uongozi na wewe ndio namba 2 katika serikali ya Kenya na unashindwa kusolve that issue of division of revenue ama maneno ya CRA ama vile pesa itagawa. Mimi nataka kumwambia kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi, kwa sababu hatutajihusisha na maneno ya siasa wakati huu. Gimakoro irito neno en ka bende romo okinyi tich ariyo ni bende ibiro yuore gi Gachagua owuon kose obiro panjo ne romo magalamor ma jotelo ma Kenya Kwanza no. Eric Owenga, Ramogi TV.